Sharon amor Mana ni, kinyalo amor ni jaduong' Apopo oyie dok koma ne antiere. En koro osiro twak Eh, nikech owacho ni nyaka piny nyaka dongre nyaka bed gi Mano e twak. gima nachako godo ni ok wanyal ng'anyo pile. Nyaka wang'any to nitie kama kwaseng'anyo mwawe tim gima nomiyo wang'anyo cha, koro wayie mondo wachak wabed piny mondo kik wachak wang'any kendo. Nikech ok wabi ng'anyo pile. An agombo ni mondo wabed gi yo mar twak mondo olos sirikal moriw ji te. To twak ma kama ineno ni obag gi kweth mapingo piny owacho. Mano, gin ema gin gi paro. Inanyisi ka nyocha wan kodi ka mokalo ni sirikal iloso gi jok miduoko negi lwedo. Iduoko negi nikech ne gitiyo gi mwandu gi e manyo sirikal. To nitie seche moko ma jatend piny kariek nyalo wacho ni tho awayo jogore gi lak. Anamiyi to tamo wang'a. Aparo ni mano kata mana en MCA, nitie seche ma kochako tich to nitie jok mochako go. To kodhi yudo ka jogo are incompetent to ogolo gi oko. Kata koro jomoko wacho ni rach, lakini ikonyo ang'o? Ikonyo gima duong'. To masani ma koro jok monego bed ni tayo twak ma kama bende koro osebedo ka balo, bende koro nikech seyo ma bende gisebedo ka giyudo kuom jopiny. Nikech en seyo ma idhi An gadier ni mosi, with time, imosi e mbui kacha. an gadier ni with time gibiro mana timo twak. Tumsalimie. Gibiro mana timo twak. Doneno Nikech kata ang'o? ka jotelo bende Nikech koro gima, luor. gima agombo, agombo ni ker okel jok mong'eyo mane osetiyo kata e sirkal mokalo. Niwinjo kata ka ji luongo gi e mbui ni kelnwa Matiang'i, kia kelnwa Mutahi Kagwe, kelnwa ng'ane. Nitiere jok momanyo mong'eyo mabe, kata jok ma nying gi ji kia. To nitie jok manyalo tiyo motegno. Jogo chalo achala Sharon. Ng'ama important e piny Kenya ka mangima important mogik en ker. Ker ema nya nyago corruption. Gimoro ikia ni minister okel Matiang'i, okel ng'ama notimo maber, onge ng'ama notimo maber. En president ema nyaka tim maber. Iwinja? President e chief minister, en ema en foreign affairs minister, en ema en daktari number one Kenya ka, en e first engineer. Mano president. Kata okelo Matiang'i, to pod oweyo jopiny kae, jomibadhi ma piny kagi. Gima nyaka otim mokwongo mane ji owacho ka chande, o detribalize central government. Iwinja? Mano nyaka o detribalize maonge ng'ama dung' e fudala.